Opak ruoth nyikwara Mogi, erokamano ahinya kuom ketera Mogi TV kaune wang' sae chenro moro mar duol mabiro kidienje ariyo. Mokwongo ong'isi weche mosebedo katimore pacho ka, kasto kidienje mar ariyo wadhi go mbaka gi wendwa modhi yalo. Honorable Dr. Oburu Oginga, en senator ma Siaya, osebedo kowacho weche moko motegno wach mar broad based government. Ni wadhi penje ni to chomo kanye, to en ywaruok mane mantiere kindi gi jomoko ma chal ka gima kwedo broad based, to Kenya ochomo kanye. Mane mbaka mar siasa mwadhi go kode. Dwar winjo pachi 2-3-6 kaka inyalo yudowa. Wantiere kaendi gi Belinda Phillips kaka jaloko marwa, an kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach dendo Nombija Taya, nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Wakel kwe e liendni, to kik wawach thore e liendni, nikech gimotimre ni e lwet piny owacho, jomok ging'iyo jomotimo gigi. Koro wan kik wadonje mang'eny. Komiti matayo ik jaod bura mosenindo Ng'ondo Were ochana lam ne ringre kiny ka jodongo ma Nairobi kod gavana ma Homa Bay okwayo kwe e ik matimore tich abich jumani. Aput machuogo IEBC ochwalo ne jatend piny Kenya nyinge ji magiwalo ne bedo jakom kod commissioners mag duolno. Winjruok koro bedo mar neno ni lakteche duto e bwo chenro mar Universal Health Coverage ondiki gi sirikal mag counties. Erokamano. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula dwaro ni bede migepe mag sirikal otim nonro makare wi nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ng'ondo Were, ka jogo mebiro yud gi ketho mar nego jaod bura no mondo kawne gi chik motegno. Karodoko ni nonro mar tho mar jaod bura Ng'ondo Were to dhi nyime, Spika Wetangula dwaro ni doho otim manyalore mar kumo jogo ma ibiro yudi gi ketho. Moses Wetangula notelo ne jood bura mamoko manochope kar kano ringre Malii Funeral Home mar neno ringre jaod bura Ng'ondo Were, kendo bang'e gidhi nyaka dalane mani Karen, Nairobi ka. The circumstances under which we lost him are evidently criminal, and we stand here to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved, ending with the DPP, to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our Member of Parliament. Jatend piny William Ruto oyango ni osechwal ne nyinge ji ma opuodhi kod aput mochung'ne chuogo duol mar yiero kod kiewo IEBC mondo bed jakom kod commissioners mag duolno. Jatend piny bendo lero ni kuom nyinge mochwalne odhi walo nyinge ma odhi chwalo ne od bura mamalo kaluwore kod dwaro mar chik mondo puodhgi kapok gichamo muma kaka jotelo manyien mag IEBC. Apudno nyowinjore ochwal ne nyinge 9 mag jolar lemo mag commissioners kod nyinge 2 mag jogo malaro lemo mar jakom IEBC. E kwanno, jatend piny Kenya winjore owal nyinge ji 6 ni lemo mag commissioners kod ng'at achiel kende ni lemo mar jakom duol mar IEBC. Chenro mar lamo ne mosenindo jaod bura ma Kasipul Charles Ng'ondo Were timore kiny motelo ne chwalo ringre kaunti ma Homa Bay ne ik mare matimore tich abich. Riwruog jodong Luo ma Nairobi okwayo oganda mondo bed kod horuok kendo jotelo kung dhogi ka gilose wi tho mar jatelono. Kaka jofwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bendo okwayo oganda e kaunti no mondo yuag jatelono e yor kwe. E chal mar dala jaod bura ma Kasipul mosenindo Ng'ondo Were manitiere kar dak makaren e buore Nairobi. Koyo mang'ich kod koth mathiki-thiki, jotelo, osiepe kod jodak medo chopo mar kelo kuyo margi ne anyuolani, mayande oyudo kuyo bang' jonjore moko lal kod ngima jatelo ni apoya nono. Magi duto timore e kinde ma kamiti moyiedhi mochung'ne tayo chenro mag ik mar jatelo ni, kamiti motelne kod jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma dhi nyime kod romo e dalane mar loso chenro moyiedhi mar ik mar Ng'ondo Were. E kinde ni, jodongo mawuok e boma ma Nairobi okwayo oganda Luo mondo nyakwe kod achiel mar oganda. Nyithindo mong'ondo weyo
to gi minot to gi joma moko ma jodalano kuo bedie jolemo mondo bi okel kue e dalano. Wan bende wan luo wakel kue e liendni to kik wawach thore e liendni nikech gimotimre ni e lwet piny owacho. Bende ginyiso josiasa mondo kung dhogi kendo kik pus weche manyalo pogo oganda. Kuom jotelo madipo ka dhogi maruya gidwok dhogi piny, kik giwach gik moko manyalo kelo kikeo moko maricho maketh liendo ng'ondo were to kethowa gi jopinje mamoko mopogore. Koro wan gimonego watim kaka jodongo, kijende kata jowa mafwambo weche, walamna kwe to kwa Nyasaye okony wamama gi nyithindgi gidhi nyime gi maisha. Ote makama bende ochwal kod tend kaunti ma Homa Bay ka otelnegi kod Gavana Gladys Wanga ma okwayo oganda kod jodak ma Homa Bay mondo nyak kwe kendo bed kod horuok e kinde iko mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were mabiro timore e giko jumani. Wanga bende opoyo kenge ma osekaw kod tend arita kwe mar ndhiyo achije ma itudo kod nek makama kaachiel kod singo mar jatend piny ni sirikal biro timo duto mar yango adiera e wi nek mar Ong'ondo Were. Odiochieng' makiny, ringre Ong'ondo Were ochan timne lam makende e kanisa mar Catholic ma Consolata Shrines e boma ma Nairobi, kama bang'e odiochieng' mar tich ang'wen ibiro kawe gi ndege nyaka e kaunti ma Homa Bay ne ikruok ne ik mare matimore tich abich e dalane mani Kasipul. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar Labour Alfred Mutua odok ne piny owacho kowacho ni weche ma jopiny wacho e wi chenro motisi ni kazi majuu nitiyo gode mayo oganda jo Kenya ok gin adieri. Mutua omedo jiwo jogo mapok oyudo thuolo mar dhi e pinje maoko mondo bed kod horuok nikech chenrono kinde moko kawoga thuolo malach. Kane olose e nyim komiti mar Senate matayo weche mag tije, Mutua wacho ni kwan duto mar oganda jo Kenya moseyudo thuolo mag tich oko dirom 41,000. When people are hired, I've made it very clear to agencies, provide the jobs to the people. If you are unable to provide the jobs to some people, because people are given contracts and they get cancelled or they get moved, move those people and provide them another opportunity. If that is not possible, then refund the money, the people who don't want to travel. And from my understanding, by the time this question was being asked, all the people who did not want to travel had been refunded their monies, minus the medical fee. Maswadi yu moro machuok kuduog bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya wageno wendwa modhial Dr. Buru Oginga ma en seneta ma Siaya wadhi wacho weche mag siasa tema neno ka Richard Odhiambo miluongo ni Makamu wacho ni Trevor Musna super senator Dr. Buru Oginga an kaka director mar broad based aluwe blindly. Kamana ahinya maendi Collins Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima waneno Ramogi TV ka wan Kitale Ramogi Ler Baba akwedo jal ma nobayo ker gi woche ndalo ma Kuria kucho adagi wachno josiasa wetiyo go jende marach Musna nyamera Simpros Alo kane nyaera erokamano ahinya Collins Obuon oduogo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya gi weche mang'eny ma pod okelo iri kae. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama
mano ngiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chakre gokinyi, Parino wacho ni en oromo kode e skul. To chakre seche go osebedo kochande. Anadwa miyo ng'ani chut mager. Machunge kitandano bro bedo matek kuome. Nyathini mapar ni nyalo timo arus gi wuoda Marrakesh. Mae gi Marrakesh dwaro, to en nohora kae eka mondo an awach kodu wach arus. Mano kende. Dogine mani medo dul thumo oko kucha. Sani kori dwa iye. Ine midwa gi dul mamalo, moingo ng'ata kae. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto timo limbe kaunti ma Narok motelo ne tieko limbe mare ma Migori kawuono. Kanyo bende ema osingo ni bungu mag Mau koro ibiro tae bwo sirikal mar kaunti ma Narok. Ruto singo ni okang' ma kamano biro konyo tieko ywaruok mokwako bungu no ma Mau. Tukomeshe siasa ya Mau. Tukomeshe mjadala wa Mau. Tuwe na title deed. Na mimi nimetoa pesa ya serikali ili tu fence ile Mau, tuweke fence ambayo hakuna mtu tena atarudi kule msituni. Tumeelewana jameni? Mimi nikirudi hapa Narok, mimi nitaenda na nyinyi niwaonyeshe saa hizi tumeanza kujenga fence kilomita 100. Hiyo ndio pesa nimepata ya kwanza. Mimi natafuta watu wengine mpaka to fence every inch of Mau Forest. Ndio tukamilishe mjadala hiyo na tuhakikishe kwamba hiyo Mau Forest ambayo inatusaidia na maji, ndio inatuletea mito, ndio inatuletea mambo ya kutusaidia sisi kwa mambo ya environment. Mifuko yetu ipate maji, mimea yetu ipate maji. Sasa tumekamilisha mambo ya Mau, hakuna debate tena. Tumefungua soko mbili pale Narok East, tumefungua campus wetu ya KMTC hapa Narok, tumeenda pale kwa Hide and Skin Factory, na leo tuko hapa kwa hii uwanja. Your Excellency, mimi nataka nikuambie ya kwamba sisi kama jamii ya Wamasai na wale wa jamii zote ya Kenya ambayo wako kaunti ya Narok, tumeamua 2027 tunakusupport 100%.
Dwaro mar governors mar yudo pok mar omenda maromo bilion 536 e iko muom manyien oyudo ohinga bang' duol mochung'ne pogo mwandu e kind sirikal mamalo kod counties miluongo ni CRA thegore gi dwaro makamano. CRA wacho ni sirikal mamalo onego ter omenda mathoth ne counties, to kata kamano gigolo paro ni chwal ne counties siling bilion 417. Jofumbo marwa mar siasa Chris Owino nigi ler mar wachni. Riwruok mar Governors COG osoko wang' sirikal mamalo kuom tuono counties omenda e kinde ma kwan osuru ma sirikal choko kuom jopiny osebedo ka idho malo higa ka higa. Governors omako chung' motegno ni kuom thuolo mar higni 5 mokalo, pesa ma imiyo counties pok omedi kata odoko ni ochumi ma pacho kae osebedo ka medo tegno. Kaluwore gi mano, Governors oramo ni e hiko muom manyien counties nyaka yud bilion 536. We request rows B and D of the schedule to be amended so that the allocation of 2.2 trillion Kenya shillings to the national government, what should apply to the counties is 536.8 billion and not 4 or 5.069 for 20 billion. E nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne loso budget, Governors okwedo pok mar migawo mar omenda mar bilion 405 kendo seyo sirikal mamalo umoko e tije ma onego tim kod counties. Despite the expanded fiscal space and projected stable economic growth at 5.3% over the medium term, the same does not reflect on division of revenue allocation between the two levels of government. The proposed counties' equitable share is not in sync with the growth trends in both the ordinary share. Dwaro mar counties kata kamano oyudo buok bang' duol mar CRA chiwo kwan mopogore kod margi tok yango ni counties onego mi bilion 417. We are proposing that we recommended in the vertical of 2025-2026 that the national government be allocated 2,409.75 and the county governments be allocated 417.4 billion as equitable shares for the financial year 25-26. COG kod CRA ne oloso gi duol achiel ni pok mar omenda ne counties onego ting' malo kayo mar nyayo dongruok malong'o ne jopiny. And our justification is the decline in the share of allocations to county governments has a negative impact in the ability of government to improve on service delivery to the citizens, and this amounts to a clawback on the objects of devolution. The county governments have conditional financial obligations that were meant to commence in financial year 2024-25. However, due to the downward revision of the projected ordinary revenue for the financial year 24-25, the implementation of specific programs and projects estimated at 25.03 billion. Dwaro mag CRA kod governors odhi ataro kod chung' mar migawo mar omenda mane omiyo counties bilion 405. Chung' makamano kide kelo ywaruok machielo e kind od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate ewi wach makamano kane otimore e hik omuom mokalo. Riwruok mar Governors COG omedo nyono tiendgi piny ni kata nade counties ok bi kawo omenda matin ne bilion 536 e hik omuom manyien kalure ni osuru mar sirikal juogo jopiny osebedo ka idho malo e bwo higni 5 mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Lakteche bwo Universal Health Coverage duto koro ibiro ndiki kod counties ma indin tok lalruok e kind riwruok mar governors e migawo mar thieth kod jokanyo mamoko bende. Lakteche duto mani oko mar tich ikwayo mondo koro dog e tich ma ok olewo ne tarik 7 dwe mar 5 higa mwantiere ni. E bwo winjruok manyien no, migawo mar thieth koro biro daro listi mar chudo mar lakteche ka counties kochakore tarik 1 dwe mar 7 higa ni, ka osara ma ibiro chulgi koro dhi bedo machal kod kaka ichulo gi sani e yor kojolo nyaka chieng' ket lokruok makamano. Bende counties ibiro medo omenda kapok thuolo mar tich mag lakteche e bwo UHC ma gitiyo sani orumo mondo giduto ondikgi e yo mongirore. Chudo mag aeri be ibiro chaki chulo tok ka lakteche gi duto bende oserwaki e tich e yo mongirore.
Migawo mochung' ne chenro mar lupo e sirikand kaunti ma Homa Bay okumo tiyo gi gige lupo ma chik ok opuodho mosebedo ka dhi nyime e dho wedhe kendo kelo hinyruok e kind jolupo te. Migawo no wacho ni medruok tiyo kod gige lupo ma chik ok opuodho mosebedo ka jimbo lweny e kind jolupo ma osemiyo jolupo moko owito nyaka ngimagi ka moko to osehinyore e kinde ma lweny omuoch e kindgi. Apisa maduong' e migawo no Kennedy Ojala wacho ni giseketo winjruok gi tend dho wedhe ma Homa Bay kod jotend arita kwe mar neno ni chikno oluwo e yo makare. The breeding zones nyaka wa protect kendo nyaka wa promote the sustainability. Wadwani in the near future nyithiwa kata nyikwawa biro bedo ni pod nigi rech ni e bonam ka. To kwa watimo gima ne watimo kawuono ni to wabiro miss rech e nam. Again, chik mar Kenya wacho maler ni kelwa marach okoyie, abungulu okoyie e nam ka. Mae gimomiyo watimo king'iyo chik mar BMU regulation ma 2024 and the National Fisheries Act ma 2016 okoyie unauthorized fishing gear. Gini wadhi time e dho nam mangima. But wachako mana gi Homa Bay town, sub-county and Suba North. Bas wadhi yo moro machuok oduogo bang' dakika matin ka duogo tabiro ng'iyo ni weche museoro ka endi mondo asomnu moko achiel ariyo adek kedhi mabor ahinya. Chuny boma ma Nairobi machiegni gi Narok Moro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka kendo in gi duol e mbaka oromo watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Wuok tich wakelo ni duon ya Wotonagi. Kabinet chariyo kati chariyo nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel.
chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Orwako kendo ni jodak e gwenge mopogore opogore kaunti ma Mombasa koro nyiso luoro mar gamo tuoche kaluwore gi pi oula mochido masani koro mol nyaka kuonde dak bang' koth mapek manochwe Mombasa. Maendi timore ka chenro mag wuoth bende norochore e pinyno gi kuonde apeyni mopogore opogore kaluwore gi koth mapek manyochwe otieno ma piny orugodo kawuono kendo nochwe nyaka e odiechieng' bende. Gwenge moyudo midhiero oriwo koda ka Ziwa la Ng'ombe, Bamburi kod Kisauni. Masani koro jopiny ni kod kinde matek mar tayo chenro magi mapile ka pile. Maji yamejaa, huwezi enda dukani, tuko tu kwa ploti, maji yamejaa tele, hatuwezi enda hospitali pale, tuko tu tumezingirwa na maji, watoto wanajaa. Sasa kama leo sijaingia kasi jamani, nala nini leo? Mtoto atampeleka shule jamani, angalia hii maji vile imejaa kweli. Wagonjwa wanakuja, wenye mimba wanakuja kuchukua dawa, but wanaona kama kwamba kuna maji na wanaenda huko kwingine penye kunanga maji mingi, because pia ukiangalia hapa hivi like hii ni infection tayari kwa mgonjwa mwenye anakuja, na mgonjwa mwenye anaingia anatarajia matibabu, lakini akitoka bado anapata infection katika haya maji machafu. Like that drainage on the road, houses vibandas have been built on those that mtaro, so water floods on the main road when it rains heavily. So it is both the county department and NEMA also. Odonjone weche mag tuke ni riwruoge matayo tuke adhula FKF kokalo kuom jatatije Harold Ndege owacho ni tulo manomuoche alap magusi en gima ok bi nuoyore kendo ka okenge biro kaw mar geng'o tulo makamago. Kata kamano olero ni nonro to dhi nyime gi sani kendo medo wacho ni tugo no nodhi nyime nikech commissioner mar tugo ne ochiwo ler ni lwasi mane kare mar tugo dhi nyime. The match commissioner is solely responsible for the safety and security of that particular match. If the match commissioner considers it fit for the match to proceed because they have rules and regulations they need to follow, the match will proceed. If the match commissioner does not see it fit for that particular match to commence, the match will not commence. The current administration of Football Kenya Federation does not interfere with the roles and responsibilities of other match officials on match day. Tugo mar Mashemeji Derby e kind club mar Gor Mahia gi AFC Leopards ibiro bagi alap ma Moi International Sports Center Kasarani. Tugo no mane ochwal nyime tok alap ma Nyayo lor ibiro bagi alap ma Kasarani chieng' Jumapil. Alap ma Kasarani osebedo ka iloso kuom dweche ka tugo mar Mashemeji Derby biro bedo tugo mokwongo midhi bagi alap no nyaka ne chak gere. Club mar Gor Mahia osechako uso otiko mar donje pap team mar opogore gi tugo e kind Shabana gi Gor Mahia mane johera usnegi otiko odiechieng' mar tugo no. Bas wadhi yie moro machuok waduogo to wageno ni wabedo gi wendo modhi Honorable Dr. Oburu Oginga man Senator Masiaya wadhi wacho weche meg siasa mana kama obete ni chenro mar ariyo kidieny mar ariyo miluongo ni duol kama goye mbaka gi Dr. Oburu Oginga. Kik idhi mabor ahinya, duogo bang' dakika matin.
Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda iluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki. Kausuka munditwe. Walim namchumbi. Wabil chiemo mopogore opogore. Chiemo mantiere gi nyadhi. Chiemo mantiere gi mit nyowoyo. Namni, wantiere kwa dare mopo. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Watch this